Oimore Jaira Malolo TV kamoro mora maentiere akaw thuolo nieri marwaki e chenro mar duond mine kama kelo ni chenro nieri kaka pile nyinga Joyce Oduor. E chenro mar duond mine en chenro noero mabende wabedo godo kod welo mawakeni mabende wawuoye sectors mopogore opogore. Obed weche goeko mag ohala, weche goeko mag siasa, chike wi ratich ng'ama miyo e kind weche mamoko mathotha. E studio mar otieno makawuono wan kod wende studio adamiye thuolo mondo mi ofulnu nyinge gi kabo wuoke ka thuon wach mabende wadwa wuoye otieno makawuono en GBV kata gender based violence e kind jogo mabende odak kod ng'ol mopogore opogore. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine inyalo nyisowa nyingi gi kama iwuoke machiegni. Erokamano, an Veroline Lena Ombori, anyaka Magambo, but for now adak Nyakach. Mane kuma awuokie. Erokamano Veroline, machiegni ahinya e chenro mar duond mine. Otieno makawuono wadawuoye about gender based violence e kind jogo modak kod ng'ol mopogore opogore. Inyalo nyisowa ni gender based violence en ang'o? Gender based violence en ni ka in ng'ama nyako kata ma dhako ma ng'ato obiro ni ka ok ing'eyo ni ikiaye, maybe samoro ikiaye to biro ni kata en ng'ama ing'eyo to biro ni in a way mane ok expect ni onego bet timre kamano. Koro kobiro to samoro biro iri unknowingly to otimo gima chal kamano kodi. Koro nitiere gik monego bed ni itimo, atua monego bed ni ikaw. Idhi hospital, ithiedhi. Seche ma gino timore ni idhi hospital, tithiedhi gi daktari. To kapok idhi e gik mang'eny onogogo, in kaka in Veroline, ere kaka ni yudo ng'eyo about gender based violence kama iwuoke? Be nitiere maybe riwruok moro manobiro mondo ng'isi gik machalo kamae ma inya wacho ni gie seche giki osekonyi e ngimani? Anyalo mana wacho ni manyalo konya e ngimana mang'eny en mana through church. Nipuonje ji mang'eny kabisa. Okay. To gin forms kaka mage mag gender based violence ma jogo ma odak kod ng'ol thoro kale? Okay, you find ni tuseme ka seche moko nitiere ka Kenya nigi kata gikoko moro. You find ni tuseme election, especially ka jidhi election, iyudo ni jok mong'ol gionge gi teko mar ringo ka gimoro timore. Samoro gimoro timore in a place, you are not able to run piyo piyo. Koro iyudo ni gik moko timore ni mane ok ing'eyo. Kaka wawachi ni seche moko inyalo wito ngimani kikia. At the same time inyalo bedo raped. Gik maricho matimore ne gika nikech because of disability ok inyal move very fast. Ang'o momiyo e hiki ma intiere sani, ang'o momiyo in passionate ahinya kotudore gi wach nieri mar gender based violence? Yumian passionate sana. En ni mondo sirikal okonywa kaka jomong'ol mondo gimiwa security. Kata ka gimoro timore kamoro to at least wan gi security manyalo konyowa. Kama ok inyal move very fast, at least ibedo gi ng'ato mas nyalo mi support. In kaka Veroline ang'e ni isetudori gi jok moko ma bende nigi ng'ol mopogore opogore. Bende iparo ni jogo ma nigi ng'ol, joma chuo gi joma mine, gin jok mage ma thoro bedo affected gi weche gi mag gender based violence? Wawach ni maybe rape kata go ng'ato, gin joma chuo kose joma mine? Kanyalo wacho majority aneno ni gin sana sana joma mine. Aneno ni joma mine sana sana nikech kiyudo tuseme ka in ng'ama nyako, samoro ine kata in a relationship to ng'ato kawo advantage kodi kuomi. Koro neno ni you can't walk. Koro oparo ni
en gi teko moro kuomi nikech koro in unable to walk. Koro nyalo paro ni onyalo timoni gimoro amora ma odwaro, then walk away. Tiparo ni ang'o momiyo GBV nyalo bedo ni ng'eny e kind jogo manyiri mani kod ng'ol? Iparo ni ng'ikruok ni kanye kose shida ni kanye? Shida en mana ni mana pod security mana wacho cha maneno ka pod rach, ok ber. Kopogore gi security be nitiere wach machielo maybe jonyuol ok rit nyithindgi kata at the same time parents, ka in gi nyathi ma nitiere gi disability and you are a parent, to onego bed ni miye support kamoro owuothie, kamodhiye onego bed ni ng'eyo, alafu time mare mar bet oko gi seche monego duogi monitor as a parent. To ka in ng'ama nyako, ng'ama duong' ma kan dhi wuotho moduog kende, onego bed ni ing'iyo ni awuok sadi to onego adog ot sadi, to onego bed ni atimo ang'o at a right time. To e seche ma bende GBV yudo jogo modak kod ng'ol, iparo ni ng'ama onego bed ni seyo kata ng'ama onego bed ni bedo blamed? En sirikal ema onego bed ni bedo blamed kose gin giwegi kose anyuola kama gidake? Community bende. Bedo government, at the same time the community bende. Community bedo blamed nang'o? Kok giketo security maber ne person with the disability, jok mantiere around, maybe jok maricho are around. Kaka in Veroline, iwuok e gweng' mane? Iwacho ni iwuok e gweng' mane? Awuok Kamagambo, Rongo, but for now I'm Nyakach. In Nyakach? Based Nyakach. Area ma Nyakach kumidake akia ni nitiere joma ng'ol madirom nade? Ato be e kinde jogo, ang'e ni kuonde mopogore opogore ma ji odake ji thoro bedo ga gi riwruoge mag jogo modak kod ng'ol. Donge? Yes. Nyakach nitiere? Nitiere. Inyalo nyiswa ni e Nyakach kono ero gin grube kaka like age mane mar jogo modak kod ng'ol ma thoro donjo kata ma thoro bedo affected ma gender based violence yudo? Ok gibedi ga nyithindo matindo, but aneno ka grube go joma donge mantiere. Ni nyithindo pok aneno. Gin joma dongo ma hikgi nya bedo ni romo nade? 25 onwards. Yes. To be nitiere yore go eko ma bende ukonyoru e grube go eko mondo mi kata ka ng'ato obed affected gi GBV mondo one okenge maber monego bed noluwo mondo go report makare? Yes, groups go to nitie gik mang'eny mitimo. En mana ni I personally to pok adonje group mora mora. Koro more about group podok anyalo wacho. To be in be nyalo nyiswa ni isebeda victim mar GBV kose podi, to kisebeda victim ere gima ne timo mondo mi iyud konyo yo makare? Ok anyalo wacho ni asebedo a victim, but asebedo mana gi challenges. Challenges kaka mage? Okay, kaka an gi nyathi ma ja 2.5 years. To by the time mane atimo courtship gi baba gi, nitiere promises mano make to noko fulfill. Koro nowacho ni we are marrying each other, mano be noko timore. E courtship kaendi bende nyathi owuokie. Ma onge maber ni an gi nyathine. But onge gimoro amora mochipe in. Koro an be by the time an gi bol natweng'o, noyudo ka tweng'o. To koro nokanyal dhi mbele gi tweng'o because of my status. Koro na hold on matin mondo adhi mondo atieki. Koro kana asebedo gi nyathi to nong'eyo maber ni an gi nyathi. Koro mondo chip in as a father, noko chip in at the same time an bende koro noyudo ka am down. Kech ne koro kati abeta ot. Koro magi challenges manayudo gi nyathi. Okay, we wakaw yuyo matin kaito abiro duogo. Ajaneno malo Lwe TV obiro kaw yuyo matin kaito obiro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine. Akai studio mar otieno ma kawuono wan kod Mikai Veroline Ombori ka bende thuon wach ma bende wawuoye en gender based violence e kind jogo ma bende odak kod ng'ol. Kik idhi mabor.
Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno ma kawuono wan kod Mikai Veroline Ombori ka bende thuon wach ma bende wawuoye en kedo kod GBV e kind jogo modak kod ng'ol. Ka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi Veroline, inyalo nyiswa ni riwruok mar Stipa ma bende bedo funded gi UNDP. Ere kaka nomi puonj makare mar kaka in ng'an mamiyo modak kod ng'ol mondo mi ing'e process no ero mar goyo report poni ineno ng'ata ma odhi through gender based violence to gin ere process ma ng'ato onego bed ni luwo ponono ka obedo raped kata ogoye kata oyanye. Yes. Koro process ma onego bed ni ng'ato luwo kogoye kata koyanye kata kobedo raped. Okay, kogoyi gima kwongo timo idhi osiptal to daktari mi P3 ithiedhi timi P3 then idhi report ka police. Kibedo raped bende still idhi ir daktari tithiedhi within kapok nitiere some hours monego bed ni ikawo kapok kikiluokri idhi adhiya kaka in no endo gi lepi mane rape case no timore godo no endo idhi godo e hospital ir daktari to thiedhi kasto en be ibiro mi P3 tidhi e hospital idhi ka police then you go and report. To jogo wacho ni jogo ma nigi ng'ol be giyudo ga ratiro margi makare poni giadago gender based violence kose pod onge ratiro maber ma jogo yudo? Moko yudo ratich gi moko bok yudi. Tiparo ni ang'o momiyo moko ok yudi nikech ponono anyuola neno ni mang'a manigi ng'ol kose ang'o matimore? Maybe seche moko ka wach ni samoro in gi nyathi ma mentally disturbed en ng'eni ok obi ng'eyo gima otimore ne. Yes. Koro ng'at marite kata parent man kode no ema biro ng'eyo ni gima chal kama otimore ne mana ng'ama keen about ng'ama orito no endo. But ka samoro ok onyalo wuoyo mondo o explain gima notimore, samoro janyuol o witness ke oneno ofwenyo to wuoyo kode to openje more about gima notimore. Koro ka en ng'ama nyalo explain onyalo explain ne to samoro en gi parent ma onge kata gi understanding samoro parents gene onge oirite mana kata gi dani moro. Koro ing'eni dayo okia more about it. Seche moko ineno wacho ni en janeko kata wiye rach kata ong'ol waweya. Koro ing'eni kanyo ok oyud right gi. Okay. To be nitiere inyalo yudo ni okang' mane ma gender based violence nya bedo justified? Be nitiere kubora ma gender based violence nya bedo justified matende ni wach ni ponono ng'ato yanyi ti igoye kata timone gima rach be onya bedo justified kose gender based violence racha moko nego bed justified? Seche moko nyalo bedo justified seche moko ok onyal. Nade? Inya miwa kata example moro? Wach ni seche moko dongi tero case ni mbele to samoro nikech samoro corruption nitiere. Koro ing'eni mondo case ni olosre maber nikech samoro ionge gi pesa to ng'at machielo motimo gino samoro nigi pesa moloyi. Koro ing'eni odhi o win to in kori lose. In kaka jalno mosekale puonj mag Stipa, ere like advice mane minyalo miyo nyithindo go eko manyiri manigi ng'ol mondo mi gipogre gi gender based violence? King'iyo kamera niche nyalo gwawa gi nyithindo manyiri kata jogo manigi ng'ol bed joma mine gi joma chwo mondo mi gipogre gi wach gender based violence. Okay, kini nyathi manyako kata mawuoyi mong'ol ma samoro nitiere gima oseface, samoro be pod onge gima osetimi. Koro kin ng'ama ong'ol iwacho ni disability is not inability. Ka ng'ato neno ni you are not able to do something while you yourself you know ni you are able. Because nitiere gik moko minyalo timo maber maloyo ng'at mantiere kata samoro gi tiende. Koro koponi nitiere
kaka inyalo ritori maber, kik ng'ato wuondi in a way moro ma o convince go, then you admit ni onyisi adieri. Koro you should know how to say no or yes. Koro gimarach kik ng'ato convince ni ber kitiyo godo. Ere kaka kawadhi kawatieko, ere kaka riwruok mar Stipa mabedo funded gi UNDP osekonyi kata kokale legal aid clinic manchaun godo Nyakach? Okay, aid mane wan godo Nyakach, I personally kaka nokonya, ne gipuonjo wa nyithindo manyiri kachiel gi mine mantiere kanyo, kaka onego bed ni nyathi ma nyako ritore, kaka onego wuothi, gi kaka onego irwakri, kik irwak lewni machieko, kik iweri half naked, ma nyalo miyo ng'ato marach bedo gi paro moro marach kuomi. At the same time, kik ier bedo in a hidden places, kata sagotieno onego bed ni ng'eyo ni where am I at a right time, a right place. Mago gin gik monego bed ni you consider. Kopogore gi mano, nitie moro minyalo gombo medo? Manyalo gombo medo en mana ni nyithindo, an ahero both girl and boy. Ok anyal wacho ni I based on only girls, but girls ndio wako na changamoto kubwa, lakini jite gini nyithindo, kata jomadongo. Koro watema matek mondo waritre maber, mondo kik gimarach yudwa. To koyudi ni ok ing'eyo, to in gi procedures monego bed ni iluwo. To be nitiere, akia king'eyo ka be nitiere riwruok moro mar jogo modak kod ng'ol, ma jogo modak kod ng'ol ma obed affected gi gender based violence nyalo dhi manye kony, koso king'eyo moro amora? Ang'eyo Stipa. Ing'eyo yo machalo nade? A support for tropical intervention in poverty alleviation. Currently, Stipa is funded with UNDP, gender-based violence, Sauti Yangu project. Yes. Erokamano ahinya. Ajera Malolwe TV de wagomba ahinya dhi mbele kotwak machalo kamaendi, lakini nyisa ni samarwa mano miwa oserumo. Gikanyo mochopo godo e giko mar chenro mar duond mine mabende ne waikoni e Lolwe TV otieno makawuono, ka thuon wach mabende ne wawuoye kan kaindi kod Mikai Veroline Ombori en kedo gi wechego eko mag gender based violence e kind jogo modak kod ng'ol. Mana kaka isewinjo kowuok kuom Mikai Veroline, in kaka jalno modak kod ng'ol, ne ni ritori e yo makare mondo mi pogri gi gender based violence. To kapo nono isebedo a victim mar gender based violence, nene iluwo chik makare mondo mi iyud ratiro maber. Nyaka kendo warume chenro machielo, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Erokamano ahinya. Erokamano.